Riwruoge mag mine matimo ohala Mombasa ne obago romo mar twak ewi ka ginyalo bero ohelni ma gitimo ahinya yudo chiro makare mar uso mwandugi. Ma en bang' yangore ni thoth riwruoge mag mine pod kale midhiero mopogore kata bang' biro kanyakla kendo chako ohelni ma gigeto konyrego kod familia magi. George Aoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla mine manie riwruoge mopogore matimo ohala e kaunti ma Mombasa. E romono mane obagi kod riwruok mar mine midendo ni Collaboration of Women in Development ma bende no yuore gi joket mwandu mawuok e pinje maoko, minego ne olero ohelni magitimo. Wan gi dhok, diek, gwen, rombe, atudo, mwapidho ka gi alode, fruits be mopogore opogore e mwa uso Mombasa ka. Mombasa ka ji believe ni agriculture ok nya timore. Ging'e ni Mombasa piny ma chieng' ng'eny, Mombasa raha. To agriculture timore ka kendo ber ma gini bro kelo en ni koro mine ma watiyo go gi ma gibro uso gi ka ginie e kiwango man malo. Gibro loso gik moko mabeyo mopogre ma gilosoga ka ging'eyo ni jok mabiro gin jok mo ai pinje mopogre opogre. To kata obedo ni lek margi en yudo ohala kod dongruok, midhieche gi koni pod nitiere. Mwa uso gi natural, onge chemical mora momede. Iyudo ka jopur mang'eny tiyo gi chemicals kata kidhi e duka chege ka chako osebete duka kata mana ndalo 90 to pod ne duka kanyo pod iuse. Pia kule mashinani naona tumetupwa sana kwa sababu hata hizi skills tukifanya tunajitegemea wenyewe kutafuta soko, kutafuta wale wa kununua. Saa zingine unaona kwa vile sasa ukirudi nazo nyumbani ni kazi, unakopesha. Lakini vile unakopesha hivi unatakiwa uwe na pesa tena ya kuendeleza hizi biashara. Lakini wale umekopesha pia hawakulipi. Hii biashara iko chini. Kama sahii tunaita low season, hakuna tourist ambao wanakuja. Sahii tunategemea tu sisi wenyewe kwa wenyewe. Biashara sahii iko chini. Na hiyo changamoto ya kununua bits ndo tuko tu naso, pesa hakuna. En ngur mabende ne ochwal gi moko kuom mine mani kod ng'ol matimo ohala. I do knitting for different people, ladies, and even for men, making different caps. At the same time, I've been there for almost like 8 years. But we have challenges. In our business, that is always up and down. At some point, that is communication barrier. As a deaf person, maybe there's some people may not be able to understand me even as I do the business. So through QUID, we are able to come up and showcase our businesses, showcase our talent of what we can do, especially as people with disabilities, and we would urge the community and the county as a whole to really support these people who are living with disabilities, because we have been left aside, being given special or indirectly special treatment, yet we are not being empowered. Geno margi en ni gibiro do chiro kaluwore gi romo magalamoro magichano timo gi welo mawuok e pinje maoko. Chiro Mombasa ka ok ber ahinya, emomiyo jotendwa gi no organize event makawuono mondo gi prepare wachon kaka wanyalo romo gi pinje mamoko mondo koro gipuonjwa quality gik wanyalo uso ne joka, nikech koro chiro ma ok obeyo mondo wadhi warom gi joka be wamed timo wala ma rang'iny mamalo mondo wagerre kaka mine gi nyithindo. Chiro tin, jok ma uso larore. Koro inwang'o ni ng'ato yie uso gire e bei ma nengo matin mar wito. Kama kani mondo ene ma mondo usi. Lakini sama koro wadwaro miyo mine gi ohala e pinje maoko, iyudo ka mine gi bro uso gik gi e nengo man malo, to gik gi be gibro loso gi e rang'iny mopogre gi rang'iny ma giloso gi e sani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.